Achuth mangogo dong nangomo Tomin chama tipa kod nyoyo eno bandu node Achuth mangogo dong nangomo Tomin chama tipa kod nyoyo eno bandu node Jakuo mangongo gina woro Todongo yaka yanga pesliel gino poda woro Jakuo mangongo gina woro Todongo yaka yanga pesliel gino poda woro Umarin has the Parudi Cartel. Chino jamuna mbele, chino meneno mbele mengo. Emingo dubuka. Kola production. Usipa kunjogo duoki kata wakul album. Wano kwa ul. Maru tukilo. Idu alone. Kola production. Ilone. Wane wa solo konyo jango majo pinyi. Kando wa miabicha beach. Wane wa solo konyo jango majo pinyi wak. Yawa. Imane utimo gwe makora penjo mundu nyiswai. Imane utimo gwe makora penjo mundu nyiswai. Mane gima jo pinyi pinyi. Kata kane chiemo nutedo nyang mundu nyiswai. 1.67. Kata kane chiemo nutedo nyang mundu nyiswai. Walo. Koso jokata no yango liech mundu konwa. Koso jokata no yango liech mundu konwa. Wani nutede liech. Samoro wuyo to nutedo raoda kukonwa. Samoro wuyo to nutedo raoda kukonwa. Gimane wachamo kacharango mos bende tama. Wanwangi yugi mano wachamo. Gimane wachamo kacharango mos bende tama. Uwacho nubeto lakini pesa no tubagowa. Uwacho nubeto lakini pesa no tubagowa. Tamo mange. Waduoge kiwanja nuketo pesa ne mang'eny ndi. Waduoge kiwanja nuketo pesa ne mang'eny ndi. 600,000. Kata mana gari manoting'o maiti nubagowa. Wani na engi oxygen. Kata mana gari manoting'o maiti nubagowa. Yawa kata toni manu konyo bende waro Akata ndi. buru kinyo waro. Yawa kata toni manu konyo bende waro ndi. Kata min toni muwegwe Weo min toni kayuak ma. Kata min toni muwegwe bende waro Goruma miyo yuak. Noningu ket pesa moro kata matin mondu ene. Noningu ng'ad pesa moro kata matin mondu ene. Nucham matin uwene. Anglo mamieni kila siku temi Ile nga manade. Anglo mamieni kila siku temi gengi jakom Jakom lokri. En rangulo mama chatu mache wewe omeja. Wololo ni jogi omayoa. Wololo katelo kwaloa. Wololo uloko lieli chiro. Wololo ukwalo nyadiboro. Wololo ukwalo nyadiboro. Yawa kuru yeni jogi okwaloa. Yawa kuru yeni jogi okwaloa. Jok manu miyo pa okwaloa. Jok manu geno sano mayoa. Yawa kuru yeni jogi okwaloa. Jok manu miyo pa okwaloa. Jok manu geno sano mayoa. Wololo ni jogi omayoa. Wololo katelo kwaloa. Wololo uloko lieli chiro. Wololo ukwalo nyadiboro. Wololo ukwalo nyadiboro. Atumari ne truth meta ba kikwachnwa jogi kosiluor. Anonge gima luoru kendo anyalo kwano nigi kachiel achiel. Joko miti otelnegi mokwongo. Kogo mabukta. Akogo matang'i kanyo rach, bano rach. Kore ka bien oliele. Kore ka wan kacha gi wir mo. Wan nyaka gi mukamba iluongo ni musila. Wiya kik wil gi yagi. Kasto wan gi the spokesperson miluongo ni Amesa Telo. Amesa Telo no to koro wuoyo mang'eny sana. Omari magi jo magi. Mago jok mani ajoka. Nyathi gamilo wuoro pauni. Osiepe thin. Nyakwara bayo kaparo toni to koda winjo marach. Tamoji TV imose that sang. Nyathi gamilo wuoro pauni. Osiepe thin. Nyakwara bayo kaparo toni to koda winjo marach. Ros Nyasuba jagor.
Jasupo leng to dwaro pesa ber. Omera ma owadu wuoye kode. Pesa liete giricho. Naling nade tunja utruni. Ninyako tho. Jibe kuero mafanso dagi ni manu timo marani. Chamo meu chuno gitwan. Unu jo manade maongoruma nyakeliel beso ganda uka uchamo meu chuno gitwan. Granton Nyawiyoma. Kata kichamo menda yeah. Ni pesa mito nyithinde to nigi min to ni to nene tamu konyo nango. Dave Boss Msafi, Wood UK. Kata kichamo menda yeah. Ni pesa mito nyithinde to nigi min to ni to nene tamu konyo nango. Spata Felix, Manager 021. Kure tunjauru piny mane miya keliete kadhano neno tudugo winjo maber. Wangni liete usechamo mang'eny ma wangni okutony. Unonge wangni kumucha kuso e wiu. Kuoge. Nuchom kure tunjauru piny mane miya keliete kadhano neno tudugo winjo maber. Engineer Eddie Wenan. Kulo kijana Unyaboro. Ngoma koso wa mag jogi watere kot okil tong'eny ging'i ahinya gichamo liete makata giweidu. Paul Jarumba kelna okil jararieda kes ni koro lich amba make ng'ato. Koso wa mag jogi watere kot okil tong'eny ging'i ahinya gichamo liete makata giweidu. Ajos wuoda weno wenyeg mar Papatino. Kani choko menda gi kasore buoko neno kado geto ridi sitejo ridi Elisha secho mali yakomu yago ya chiel anu wago ya ngi shoda. Kani choko menda gi kasore buoko neno kado geto ridi sitejo ridi Elisha secho mali. Kora Elisha paro ne nikech koro hit nyadere wanyalo miye platform odhi kucho kosegolo pesa kani gole pesa kucho yawa kisolo menda girido nwa unge sayo ng'ato kata Musa majakadala binoko chando gideo. Awuod koni koro nodhi okete bench kap kaming moro mabende kata ng'among'e maonge en tek ni nyagolo pesa. Yawa kisolo menda girido nwa unge sayo ng'ato kata Musa majakadala binoko chando gideo. Seche go jiteke stage box mar pesa meng'e in koro katiwero meneta chiela ng'amo dewi onge. Seche misolo menda giting'ore pier dongo kaka Talanta gi Makawili bene gichako omera kaka Talanta gi Makawili obodhoro wacho ni yawa waneno red flag. Maneja moko manega funga 24/7 ong'ao. Seche misolo menda giting'ore pier dongo kaka Talanta gi Makawili bene gichako gikwedo. Madhogi kwar manorumo mepidho gi mon be koro seche oyudo opportunity mar advice to in gi lweti nono guo. Seche mikelo toni gidembore ji ondiso lewni pesa to pandi account chwe sani giwinjo matek. Sani to koro pressure mera ji odhero makabire online iwinjo ni wadwaro betting kiana kia kwano tichoko pesa. Seche mikelo toni gidembore ji ondiso lewni pesa to yaki account chwe sani giwinjo matek. Maonge moro mabiti chipa madino biro katoni. Prince Choice Mam Mose Chris Kadenge Wuda Lego. Kata mana gari manu
noting'o Tony pod ne ber, to onge moro manolwaro nengo madino ting'o maiti. Yawa kata dala no beto ni dala ne ler, twende timane apenja muchula lufe mang'eny. Amiso tuango awuok Angesu wuoyi Ngimona Beach baba wuom, koro waduoge bugo mano iko Tony be nochamo pesa, to bugo mane apenja koso nomuono dhahabu. Mano iko Tony be nochamo pesa, to bugo mane apenja koso nomuono dhahabu. Sani kisolo moro atamore, wan waol uloko hala nyaka gi maiti kendo uwinjo maber. Solo moro atamore, wan waol uloko hala nyaka gi maiti kendo uchiemo maber. Rose, Yeah. koro wadwa nwapenjo Omari. Udwa penja nang'o general, udwa penja nang'o? Omari kaka gik moko notiyo nikech kane wan gi lit. Mokwongo we ang'adi machiek. Ing'eni unu wuoya. Pimnwa in jakamiti. Ineno mokwongo kwachako kata mana gi beto. Bedu ng'e ni beti monu watiyo godo no ya mana Nakuru gi jo beto te. Ya berio. Ya Nakuru. Wachako duoge e gero. Wagero ot gi simiti moningo bed ni gero mana fly over. Simiti monu kelo mana gi jo Kenya ha. To kar kando lighting kanyo, daki pimnwa nudhi manyo pesa koso nudhi tiyo gi pesa. Nwatiyo gi pesa mondo wayud pesa. Iwinjo? Mokwongo Tony kandol ge nokomok gi kibrit. Nwatiyo gi gas mochunowa wadwa jaso gas lochi 17. Iwinjo? Ma oromo egesa makwadhi fine breeze. Gas oduogo remnwa. Kandol prari pudo dong mokomoki. Omari ler nakar. Ochunowa ng'at achiel kuomwa emowuok modhi omo gas ne mweduogo tiko kwa msomago. Omari ler nakar catering ka kilero ba. Ineno catering mokwongo wan nokwadhwa nyiew gik moko e chiro. Nwadhi ka jo KWS, wadhi e game park, wakao liech, wakao rao, wakao nyam. Iwinjo? To gigi te Jowi be. be okwagini to unu sewinjo ni ng'ato dieo ni Oyakatoni. Isewinjo ni ng'ato yie kae. To pare ni nwatiyo gi pi dasani, mineral water, mineral. Monoromo unyaka go. To uchako wacho ni ati wachamo pesa. Undute gane urukwato. Omari kwan mar bur. Bur mano iki Tony nero mali. Ineno bur mar Tony ne janyadhi. Bing'e ni ur Tony oingo ng'amodak e Singurum Kariobaki. Mokwongo bur cha kaka nene cha obedo divided dide. Room ma Tony oike, room mar visitors, to gi kuma inyalo ywe iluongo ni common room. Ne kacha. Ma bur cha kikune kaka en gi basement. Itemo wacho ni bur nigi gate. Bur cha ni nyaka gi oxygen. For your information. To Omari min Tony wawe makata sili. Ineno miyo cha nwatiyo gi paro mar komiti, wawacho ni miyo cha kwamiyo pesa to ne jokuoge dhi nege, mane momiyo nwakaw pesa wanyiew nego gik mwanyanyiew. Dongi ng'e jokuoge kado nege de yude gi pesa. Pesa muweni min Tony. Jokuoge nege. Jo kado nege momiyo nwakaw pesa kote wanyiew nego gik mo. Omari to ng'amno kunyo choto kawinjo kowacho. Mache manwakelo ne professional drillers. All the way from Bangkok. Jokunyo mag China makunyo pi. Emono kunyo cho mar Makatoni. In fact, icho kunyake pi. 600,000 meters down the line. Ochopo nyake pi. Barane. Masani kuponete dhe oko Katoni to minyaga ni dware. Ok ni korigia. Ang'o mano mono Tony donje dala? Mano to nyalo duoko. Tony ne en ng'ama ohero nyadhi. Tony ndiye mane ng'ama ohero nyadhi. Makata kod mineno luchweno. Mana matito mondo gol ne bur mondo mi odonje dala.
Awacho ni matino. Kodho no nwa budget ne kaka jo committee. Wachulo waoro ka jogo. One gi receipt kwa chulo koth department. Inero 200,000 mondo gol buru mano jidhi. Ar committee otamo wanga. Omario. Wane ma pesa no, wane ma pod un gi go kwa use kata lono mondo wornwa til pod tiyo. Omario ng'ama nosomo misa. Misa nok nya som ne wan garaka. Tie kaka ne wan garaka. Kata ja misa no bedi no dwaro pesa. Nyathi ga milo aworo pauni. Osiepe thin. Nyakwara bayo kaparo toni to pod awinjo marach. Ura. Koro chamo pesa ni lokonyi gang'o? Ura. Naling nade tunja utoni. Nyako tho. Ojibe kwero mafanso dage ni mano timo marach. Victor Goodlucks wuod god kwero. Mos na joka baba in tetete kumuting'o Honorable Dai. Unu joma nade muongo ruma. Nyake liel. Peso ganda uka uchamo meo uchuno githuon. Salenyo TV, imuse Nyarawasi Media. Zuka Kibao pod Simi Kenya. Kata kichamo menda yeah. Ni pesa mito nyithinde to nigi min to nito nene tamo ukonyo nang'o. Mr. Kede, ayeno chulu, mos na dek tatu, kod Brian Olo Media. Nuchom kure tunjauru, piny mane, miya keliete kadhano neno tudugo winjo maber. Koso wamag jogi watere kot, okil to ng'eny, ging'i ahinya gichamo liete makata giweidu. Koso wamag jogi watere kot, okil to ng'eny, ging'i ahinya gichamo liete makata giweidu. Komenda gikasore, buko neno kado, geto ridi, sitejo ridi, Elisha se chumali.